Piny owacho mar kaunti ma Kilifi chano mar chako kar thieth mar tuo mar kansa ka gitiyo kanyachiel gi riwruok ma ok en mar piny owacho mano mar Aga Khan, Bill and Melinda Gates kod riwruok mar French Development Agency mondo gichiw kony ne joma nigi tuo mar kansa e piny Kenya kod Tanzania. Piny owacho mar kaunti no odonjo e winjruok gi riwruoge go ka gigeto mar chiwo kony ne ji mohewo milion 7 modak e gwenge makono. Chenro no mabiro timore kuom higni 4 biro chiwo gige thieth kod masinde mag nono kata mag nono tuo mar kansa kaka yo mar duoko piny thoe ma kansa kelo. Okang' ma kamano geto duoko piny kwan mar jotuo mahawo manyo thieth kuonde maboyo. Taasisi za huduma za afya za Aga Khan au Aga Khan Health Services in East Africa zinatekeleza mradi unaoitwa mradi mtambuka wa saratani Afrika ya Mashariki. Mradi huu ni wa miaka 4 na unatekelezwa kwenye mikoa 7 ya Tanzania na mikoa 4 ya Mombasa na Kisumu. Na mradi huu unatarajia kuwafikia watu milioni 7.4. Na malengo makubwa ni nini? Lengo la kwanza, tunajaribu kuboresha miundombinu ya huduma za saratani kama vile kutoa vifaa vya tiba au vya uchunguzi. Lakini pia tunajaribu kufanya matengenezo madogo madogo kwenye hizi sehemu ambazo zinatoa huduma za saratani. Hii sasa baada ya kusaini mkataba kama mlivyoambiwa wiki zijazo, tulikuwa tumesema hiki tutafanyika kabla mwezi wa 5. Kwa hivyo hatukudanganywa wakati tuliambia wananchi kwamba kabla mwezi wa 5 utasaini mkataba wa masuala ya kansa katika kaunti yetu. Kwa hivyo tunaomba kwamba mradi huu tuweze kuutimiza kwa haraka, tupate chanjo za wasichana wetu. Hii masuala ya siku hizi wa mama ndio wameathiriwa sana na mambo ya kansa, tuweze kupunguza hayo, na pia wale ambao tayari wameambukizwa tutakuwa na vifaa vya kuweza kutambua kwa haraka ugonjwa.